Nyakoro mogi wamedo dhi nyime. Duol ma ochung' ne puodho mwandu ma pacho ka KEBS koro wacho ni mana moko kuom kit modhi mag chiedo 10 manigi kumo ema richo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, KEBS koro wacho ni kembe maloso modhigo osemi siem mager maneno ni gigolo modhigo e dukni, ka koro penjo maduong' en kaka jopiny biro nyalo pogo e kind modhi mabeyo gi mago maricho. Ndalo 5 kende bang' duol mochung' ne puodho ber mar mwandu miloso e pacho ka KEBS kumo modhi 10 mag chiedo. KEBS koro wacho ni ok modhigo duto ne oyud ka richo. We were just emphasizing they should have recalled them. We do not expect to have these batches in the shelves. We were calling the manufacturers so that we can emphasize to them that we do not expect any of these products with these batches to be in our shelves. Duolno wacho ni gin kod namba mag modhi mane ok olos e yo makarego, kendo koro okang' ma odong' en mana neno ni ogolgi e dukni. Jagoro mongirore e migawo mar loso mwandu ma pacho ka Kirimi Kaberia to ne osingo ni piny owacho oketo okenge makare mar neno ni onge japiny ma iuso ne mwandu ma ok olos e yo makare. Kaberia bende ne omedo ni ka opogore kod modhi mane KEBS okumogo, modhi mamoko mag chiedo ma iuso e pacho ka olos e yo makare kendo jopiny ok onego bed kod luoro moro amora. They are not supposed to be on any shelf as of now, because all the manufacturers have been called, they have been advised, they have been given the batch numbers, and we are asking them to be proactive in withdrawing those batch numbers from the market. We wish to reassure the public that whatever else is in the market from the respective brands is safe and there is no cause for alarm. KEBS ne okumo moko kuom modhi mag chiedo ma bende pod iuso e dukni kaka Olive Gold ma iloso kod kambi mar Bidco, Frymade kod Salit ma iloso gi Pwani Oil, kaachiel kod Rina gi Tili ma iloso kod Kapa Oil e kind mamoko. Kata kamano, bedo ni jopiny ne ok omi nyalo mar yango ni mage kind modhi mag chiedo ma okumgo ema ne ok olos e yo makare, koro weyogi e mudho, kendo pod nitiere nyalruok ni gibiro nyiewo moko kuom mwandugo ma pod yudore e dukni. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi ane nyime.